Hoi murenya koram gajuange no mara eni hirio makare tarike nariyo due mara hadek ganariyo prario kod auchiel kabende sani korose ng'ia yanga ni jatenda karajaod bura ma Emurua Dikir mano Joanna Ng'eno mano wito ngimane kanyakla kod jimamoko bro ik gi tich abich nyakoram gajuang kalam ni ringre gi bro tim tich adek kwa miler kabende tatemi Kenya William Ruto kawuono no chopo matimo limbe kendo goyo mos ni familia mara Johanna wa miler nyakoram gajuang kod mbaka lai enari adek auchiel no wanti live Facebook Ramogi TV ke email ma X kachel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magethon weche. All the people who accompanied Ng'eno, including the pilot, we will extend government support to all of them. Ik mar jaod bura ma Emurua Dikir idhi tim tich abich jumani. Jatend piny Kenya William Ruto bende kawuono chopo mar kuyo gi familia mare. Why haven't we rolled out the cameras on our roads? You know, it is just as simple as that. Jatend piny Kenya William Ruto yango kenge makedo gi masiche magapaya kana onro lero ni ji 5,000 ne otho e masirago higa mokalo. Kuangalia mtoto ndio nilipata aliko red huku kwa njia yake ya uzazi. Japuonj moro ma kitudo gi Bambo kendo rocho ratich ya wuoyi ariyo mane gi ng'ol mar winjo e kaunti ma Kerugoya. Machiegni nyakoram gajuang chenro en oimore wantiere gi jalo ko Belinda Phillips nyinga Lydia Okeo. Jatend piny Kenya William Ruto opuo jaod bura ma Emurua Dikir mosenindo Joanna Ng'eno kaka jatelo mongirore kendo mano neno ni lek mar chenro mag ute mane ogonyore ochopo kare kaluwore ni nen jakom komiti matawo chenro mag udigo. Komiti mochung' ne tawo ik mar Ng'eno oyango ni Ng'eno ibiro lamne ringre tich adek jumani heka bang'e ibiro ike tich abich jumani. Jatend piny Kenya William Ruto no chopo mar kuyo gi familia mar jaod bura ma Emurua Dikir mosenindo Joanna Ng'eno e pare mare mantie Karen e boma ma Nairobi. The news that came on the crash of the helicopter somewhere in Nandi County were very difficult news. And it was all our wish that Ng'eno and colleagues who were with him, the other 5 members of different families, would have survived that crash. Unfortunately, that was not the case. Jatend piny mano ten gi jotelo mamoko po Joanna Ng'eno kaka jal mano nyiso telo makare anyate komiti mano telo e mar gedo mag ute manego gi ogonyore. The Honorable Ng'eno, when I was going through the people who would chair the different committees, I settled on Ng'eno because I knew if I persuaded him to do it, there would be no looking back. For your information, many people came to me and told me, Mr. President, I think you should drop this thing. This thing is going to make you unpopular. Of all the people who came to see me, Ng'eno did not. He told me, my brother, I am here because this is the right thing to do. We will drive it. Ruto paro Ng'eno kuom hera mare mar thum kod wer gino mano miyo chung' motegno gi jower kendo no thoro chwalo ne gi chenro mag dongruok mane nyalo loko ngimagi. Last December, he looked for me several times on the phone. So finally I picked his call and it said, I must see you. I told him, Ng'eno, please, cannot be a must. He said, I must see you. I said, okay. So when I met him, he had organized a very big function in Eldoret, a very big function of artists. I think there was close to maybe 20,000 people. So he came to me on a Thursday and told me, you know what? This is going to be a very big competition and I need 20 million shillings. I told him, Ng'eno, be serious. After a while, he told me, sorry, it's not 20 million, it's 30. So
I had to do what I had to do, and we found the money. Ruto bende opo kang mare mar chung' motegno gi duond bura mar UDA gino manonenre kanolimo kaunti mar Isiolo mar goyo poro ne jachung' gi duond burano e yiero madundo mokadho. Ng'eno ibiro iki tich abich jumani karingre mare kanyakla gi jogo manowito ngimagi e masich kalapapla no ibiro lamnegi tich adek jumani. We have agreed jointly with all the three teams that the burial will be on Friday, that is 6th, at his home in Emurua Dikir. And therefore, beginning on Wednesday, we are going to have a requiem mass for all of them. That is for all of them. Jatend piny Kenya William Ruto singo chiwo sir ne familia mar jogo duto manolalo ngimagi e masira makamano. Bang' lendo mar odiochieng' ik, chenro mar ikruok makamano koro osechakore motelo ne kopo mar jatelono e dalane mantie Mogondo e kar chung' od bura ma Emurua Dikir, kaunti ma Narok. Anyuola mar Robert Keter mong'ere kaka Carlos mabende nyocha otho e masich ndek kalapapla manyocha onego jaod bura ma Emurua Dikir Joanna Ng'eno pod ywage. Anyuola no lero kaka nyocha gibedo gi twak mogik gi wuodgi no motel ne tho mare. Crispin Otieno miyo walerno ka en Emurua Dikir. E okinyi mar wuok tich e kar chung' od bura ma Emurua Dikir ne wakawo wuoth mar dhi achiel kachiel nyaka gweng' ma Chengina e dala gi rawera manyinge Robert Keter mane ong'ere kaka Carlos manyocha otho e masira mar ndege ka en kanyakla gi jaod bura Joanna Ng'eno. Kaluwore gi rach mar ndara, wakawo apiko mar chopo e dalagi mar neno chal mar alwora no. E gweng'ni, wayudo familia mare kani kod mirima gi lit. Jogweng' medo donjo ka mar kuyo kod anyuola ni. Mtoto wangu ameenda, ameniacha. Gi lit mathoth, min Carlos leronwa kaka nyocha gibedo gi tudruok motelo ne riwore gi Ng'eno e wuodhgi ma chieng' ngeso. Alikuwa ameniambia anataka kujenga nyumba. Siku ya asubuhi tukampigia simu mtu wa kukata mbao. Akafika. Kufika hapa akaendelea kuangusha miti. Carlos akasema mheshimiwa ameniita, acha niende. Huyo mtu aendelee kukata mbao, nitarudi tuendelee tujenge nyumba. Bende giywago lit manie chunygi ni mar rawerano nyocha eka oyudo oboke mapuodhe ni osendike e tich kaka japuonj. Around 11:45 PM kakanipigia simu kakaniambia tumefika na ninaona weather sio mzuri. Ninataka unitumie 1000 alafu tukitoka hapa nitakuja kuwithdraw pesa na nikurudishe. Sasa hizo plans za Carlos alikuwa anataka kunijengea nyumba. Akasema kwa vile nimepata barua mama hautakuwa na shida tena. Tulikuwa tunaongea naye maneno mingi ambayo hata siwezi kukumbuka sahi kwa sababu mimi niko na huzuni mingi. Gisane kagirito chenro mar ikmare, giywago fuok maduong' ma odong' bang' tho wuodgi no ma jahigni 33. Crispin Otieno, Ramogi TV, Emurua Dikir. Mosainyane familia. Jatend migao mar omenda John Mbadi okoni Kenya nyaka koro ikre mar thegore kod hola moyudo kuom agulu mar piny ngima midendo ni IMF e siro budget mage ka koro maino winjo bed ni keto ne yudo yuto mage mapacho kae. Mbadi oyango ni duol machoko osuru KRA oserem chopo kare agete mag choko kata odoko ni ikomenda mokalo to duol no notemo. Jafo mar Walter Nyambaga lero mathoth. Nyim komiti od bura marango weche mag budget mochwe kom kod jaod bura malego Usonga Samuel Atandi kae ma jatend migao mar omenda John Mbadi oyango ni piny Kenya winjore othegre kod hola mag aguch piny mangima mar IMF kalure kod chike mage maduoko yut mag Kenya lo. Mbadi okoni ka Kenya okaso tol makare to yuto mage mathurka nyalo siro dongruok e budget mapile kapile. External financing is drying up, Mr. Chairman. When you hear IMF telling us, no, we cannot give you money because it is not because of those, we have too many challenges. In fact, this economy probably is better run than previous years. It is like, father, you don't admit to your children that chakula ni kidogo. You start putting conditions that, I sent you last week
to go and bring me a panga from so and so, and you refuse, I'll not give you food. I'll only give you the other child. That is what is happening now with the multilaterals. They don't have enough resources. America is reducing their funding to these multilaterals. Mbedolero ni duol muchung ne choko marusuru thuru ka KRA. Osebedo kayulo kodu choko motegno mar chopo agete margi. Kata odoko ni komenda mokalo. To KRA ne otemo kipimo kod kinde mokalo. We want to understand how your ministry, our national treasury, is planning to treat these court awards. We have been over projecting revenue, I think. It is our tax administration system that has failed us. Because if you look at around 2013, we were collecting about over 18% of our GDP as ordinary tax. Today it has come down to almost 14%. Because it has been the same language each and every year. We believe that maybe using broad-based tactics you are going to give us, make a difference this time around. Komiti no bende okundo migao mar omenda mondo chiw lere wi pek mag chudo magope mahinyo weche mag budget e piny owacho mamalo to kod counties. The first charge should always be pending bills. We are the first governor left pending bills. The second governor comes in, sorts out his people. But let us know exactly how much do we owe other people. And then what is the short-term measures of reducing it? That accumulation of further pending bills is what we are trying to stop. That is why 2024-25, we did not cross over with any outstanding exchequer releases. Okone komitno ni sirikal oseketo e timo kenge mag rakruok kod tiyo achadha kod pesa. Ahinya to mak mana pesa mabiro luorore lwet japiny eka ochumi dongi. We must contain expenditure. I have looked at our expenditure structure. It is very hard to reduce now expenditure. Because again, austerity measures is going to hurt this country if we push it beyond where it has reached. And come up with what can work for the people of Kenya now and for posterity, as it is. Because the other day you talked about this single treasury account to parliament. You know I opposed you. Mage oyangi kinde chako timo ikruok. Mag thedho budget mar ikomenda melo fario preo koda uchelelo fario preo koda birio. Nyaka sani gilieko ni dhibede ka shillings trillion 4.7. Kae kwano, trillion 3.4. Tidhi tigo de tayo chenro mapile kapile kod osara. Kadongruok, ilieko ni nyalo dhi muonyo shillings billion 749.5. Ikinde masiri kende mag county, yudo billion 495.5 kaoreo. As an expert in Walter Nyambaga, Ramogi TV. Itan migao mar omenda John Mbadi osiemo josiasa ma oketa chudhe moko motesni Sangwenya ma osike bathgi kendo luwogi. Mbadi wacho ni mano en yor hinyo chumi. Mbadi ne lose nyim komiti mar bura mar omenda. Okoni report nyiso ni governor achiel chiegni iluwo bang'e gi Sangwenya 100 ka jaod bura iluwogi ma ok tin ne apar. We have taken very able hands in this country, and it begins with all of us. I want to ask all of us as leaders to reduce these people. I think it's what Masara was calling Sangwenya. You find very able people who should go to their farms and produce. They are following a governor, 100 of them. They are following an MP, 10. They are following MCA, 5. And they are on salary. Doing nothing, kazi yao ni kukos chaos in functions. And we pay them handsomely. And we know them, and we don't want to talk about it. And we expect this economy can sustain that. It will not. This economy will collapse under the weight of our mismanagement and governance challenges. So we need to be very, so to answer through Chairman Honorable Kainan, you are the people's, you know you have a bigger voice now than me. Jadbura machon manyatike Edik Omondi Anyanga oseo jotelo makaluo kod oko makaluo mosebedo kaseo jotelo makaluo matieleo madite piny owacho motele gi jatend piny Kenya William Ruto. Anyanga wacho ni jotelo makaluo matie piny owacho ma oting'o jagor mongiore migao mar ita Dr. Raymond Omolo osekelo dongruok mathoth kaluo kendo nyaka oganda luo chung' kodgi motegno e kinde duto.
Gianyo jowete wanyaka wadok chien gi mang'eny ok wadok chien gi pingo sirkal. Sirkal ok pingi en ma en golemo ma ji chamo. Sirkal ok pingi en wuon signature. Sirkal ok pingi sirkal moting'o gimoro amora pinye. Kupingo sirkal nyithindo dhi nuongo tije kaje. Kupingo sirkal biashara dhi gojo gi jomage. Sama pingo sirkal mueche to go biashara dhi mbele. Ok nyal bukori ni romo ni attack nyathiu. Nito kendo kata libamba attack nyathiu to support. You have to style up jothurwa ma joluo. Riwruok mar rawere mantiere kod tiegruok mopogore opogore mong'ere kaka Migori Young Professionals ochako chenro mar tiego rawere weche mag kwe kaka yor maduoko piny liet mar siasa madhi male kaunti ma Migori. Jafwambo marwa George Juma ne giler koya kaunti ma Migori. Kaunti ma Migori osebedo nyong'ong kaluwore kod liet mar siasa mosechako neno e kaunti ni. To ahinya komno mar gavana obedo osechako ywayo ji mopogore opogore. Ka opoge kod jotelo mag siasa mosetudi kod siasa mar koko, seo bende koro osechiw ni rawere mosebedo okang' mambele e siasa mar koko e kaunti ma Migori. Viongozi wetu wa Migori tuache kuharibu time tukipigana. Hebu tutumie time yetu tukishikanisha watu wetu ndio chama iwe imara. E okang' matemo duoko piny siasa mar koko e kaunti ma Migori, riwruok mar rawere mantie kod lony tije mopogore opogore mong'e kaka Migori Young Professionals dhi nyime kod tiego rawere e wechego mag kwe. I urge to the youths is to be non-partisan. Let's make our decisions. We should be advised, of course, but let's make our own decisions as youths so that we may move Migori forward and shape Migori's future. Our first Connect program. We'll be having this Connect program in all the other 7 constituencies within Migori County. So we decided to start with Kuria East, but we'll be having them, Kuria West, but we'll be having this program in all the other 7 constituencies within Migori County. Rawere gi ka otele ko jakom margi Felix Wasonga ne obedo kod romo kod rawere e sub-county ma Kuria West, kama ne gijiwo rawere mondo koro thegi kod josiasa matiyo kodgi e kelo koko. To advise the youth that let's not be used by politicians for their political battles. If politicians want to use the young people for their political battles, let them start with their own children. They also have children. So if they tell you to come and fight for who, let them tell them that they start with their own children. Giwanjo sesa mathoth biro katiyo marach kod rawere, kendo sa ochopo makoro rawere nyaka bed motang'. But to be mentored politically, of course, academically, socially, and even financially. We are so happy and we are hoping we'll be having so many connects in each and every constituency. We are young, we are the young people, and we need to be empowered. And any politicians who wants to use us, let them use their own children first. So this is a great beginning, and we'll be doing more for Migori County, and together we will connect minds and shape Migori future. Romri ne ochopo kod jatend migawono mar pur, pith jamni kaachiel kod re kaunti ma Migori Lucas Musenda, mabende ne ojiwo rawere mondo koro thegi kod josiasa makelo koko. Serikali ambayo ina serikali gatuzi la Migori, tuna kila sababu ya kufurahia kwa sababu tumeanza kuona mwamko mpya wa vijana wetu. Mwamko ambao umebadilisha mawazo ambao wengi wetu tunao kuhusu vijana. Tumepata vijana ambao wameketi kwa heshima, vijana ambao wanaelewa ya kwamba lazima washikane kwa pamoja ili waweze kutimiza malengo yao. Ka opogore kod weche mag siasa, Musenda ne ojiwo rawere mondo koro bende odhi nyime kod timo chenro mamoko manyalo jiwo nweng'e kindgi giwegi. Sauti yenu ni chanzo ambacho kinaweza kufungua milango mingi sana. Kwa sababu na pia the networking kuweza kubadilishana mawazo, na mmefikiria vizuri kwamba muweze kutuita sisi viongozi wenu tuweze kujumuika kwa pamoja. Huo mwelekeo ni mwelekeo mzuri, na ningependa muwe na hakikisho letu kama serikali ya kwamba tuko pamoja, tutaendelea kutembea kwa pamoja kwa azma zenu mbalimbali. George Juma, Ramogi TV, Migori. Dakika na par kod abiriyo bang' saa adek mar otieno chenro eno imore nyakoro Mgajwang' ripod no moya e kaunti ya Migori gi George Juma terowa yo mokwongo e chenro ni mar oimore na rwako pachi. Elijah Marshall wacho ni Ramogi TV chope yo makaro Yugis Nyang'iela. Wacho ni ngima idago dichiel, omiyo kapod ngima tim minyalo timo modong' wawene Nyasaye. Wacho ni entie gi min gi Eunice Auma Ayuni Nyopolo kod wuon gi Peter Ouru.
Neno bende ote marodongo Jauloma wacho ni entiere kodwa kachiel kod duoro oko gineno weche gi manyien. Jakiranda Kelo Aluoch wacho ni Ramogi TV chopo Kiranda jogo moseninde ajali wacho ni ginind gi kwe Nyasaye mondo ket chunygi kamo kwe. Kaeto Injinia Lazaro Kanyamboko wacho no paro ni koro ber ka Kenya opuonjre gimoro kotenre kod lweny madhi mbele Middle East. Wacho ni piny osegi kama lweny igoyo kod a lot of technology. Oken kaka ng'ato chalo. Max Kenya kasa recruitment irango gi kabe rabora nyaki bed rabora kendo nyaki bed gi leke moko mabith ma okiani nyalo ng'ada ngo. Wacho ni sirikal nyaka koro ket maino eng'yo ni technology obedo makare. Wacho ni roboche ka onge technology to gichalo headless chicken. Mano ote mare. Adongo Jauloma ni kaja kendo kae to beano ote mar Makakumu Junior wacho ni en Kiringo Kas Gunga Mbita wacho gichopeo makare. Jopuonje moko wacho penjo ni chalo ga nade Kenya ka. Koro nyithindo keti lwet japuonj to japuonje machak njao nyathi. Wacho ni mana ni ng'at mowinjo bed ni imako kendo ikaone okang' mager mar chik. Job Jagongo wacho ni en yo makare kodwa Eldoret Langas gin minode Jacqueline Ochieng okwayo mana kwe kinda pinjego magore kapok ji mathoth olalo ngimagi kata lal mar mwandu to wacho ni min gi Grace Jagongo be gintiere go chendo ni odhiambo ma kawuono. No kanyo ote mar Pastor Juma Orundo wacho ni mos ne familia ne joma owito ngimagi e masira mar kalapapla. Isdori Omolo wacho ni mos gin kanyo gi minode Dorothy Nyar Kitali. Openjo mana ni gimomiyo CS Mbadi kod Jakom Budget Honorable Atandi Meli ogiye gi pari e former councillors kapok World War III opoyowa. Wacho ni kuom tich mane gitimo kaka jotenda lengsi duto ma Kenya kapok wayawo thuolo ne devolution. Wacho ni jogo hinyore councillors. Wacho ni ok dwar bedo sangwenya. Ok ang'eyo kata councillors ema sani gin sangwenyni. Moko kuomgi wacho ni tuo kendo dhier ahinya. Wacho ni mondo mi pargie. Ozum Kapita wacho ni entiere kod wacho gichopo ne Migori County Luanda Konyango Center oyie kod John Mbadi tich ok tire sangwenya ng'eny malo tich injili no to wacho no jiwe motegno ahinya injili moya hir Honorable Mbadi. Wacho ni mogik Ediko Mondi Anyanga former MP Nyatike constituency wacho no kawo mos ni owacho wach ma winjore kendo wach monjo bed ni siro masiro jotelogo maya kaluo mondo giti ne piny owacho kaka winjore kendo wayo megi sir kaka oganda. Oyo matonya kono magajwang chenro eno imore med oro ote magi kikidhi mabor. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Machiegni kano nyakor mgajwang chendo eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Luoro nitie ni ji ariyo owito ngimagi kachiel to ringode od thieth kaluwore kod masira manonywando loche ariyo okinyi ma kawuono e apaya mawuok Nairobi kadhi Mombasa. Komanda mar obila e kaunti ma Machakos Monica Kimani
Oyango masirani manotimore sa 10 okinyi Mtomawe kendo nonyuolo loch mach e lochegi. Joneg mach kawuok e kaunti ya Machakos kod Nairobi nochopo kendo onego majni ka joneno wacho ni lori achiel nogo nyawari kowuok chien gino manokelo muoch mar mach e loche ariyo maduto nochomo Nairobi. Kwa majina naitwa Isaac Meto, dereva masafa marefu. Mwendo wa saa 11 asubuhi kulikuwa na ajali hapa. Gari zote zilikuwa zinaelekea pande Nairobi. Gari moja nafikiri dereva alishinda kuitipiti na ikaanguka. Yule mwenzake pia ikawa pia alikuwa anakuja, akakuja na akaipata akaigonga. Kwa maana alikuwa ameifunga barabara, nafikiri naye hakuiona ama ilikuwa ni kitu abruptly ilikuja ghafla. Sasa kitambo ifunge breki, basi ikawa ndio hiyo ameifikia. Akaitawanyisha yote mbili, kichwa upande mwingine, trailer ikaanguka upande mwingine na moto ikashika hivyo. Magari zote mbili zilikuwa zinaelekea Nairobi. Katika hiyo harakati mmoja sijui ni gari ilimshinda kudhibiti ama ilikuwa shida ni nini, ndio akakwaruza mwenzake. Sasa ile impact, katika harakati ile impact, mwenzake akalala pande ile ya kushoto, pande ile ya kulia, huyo mwenzake gari ikapata moto. Kwa hivi sasa gari zenyewe zote mbili, mmoja dereva ameokolewa, lakini hii mwingine watu wawili, ilikuwa na watu wawili na wameungua ndani. Mayoji 5,000 nothe masira magapaya higa mokalo kendo kelo luoro mar medruok mar kwan ji mawito ngimagi kopim kod higa 2024. Man kaluwore gi report mochwal na jatend piny Kenya William Ruto gi duol marango jiwo weche ratiro Motisin National Council on the Administration of Justice NCAJ kakoro sirikal oramo mar duoko kendo fuai maigolo jogo karigo jogo maketho chike magapaya. Jafamarwa Hojuang Barcelona tire kod ler mathoth. En report makoro oyedho e lela chal mar masira magapaya e pachoka kendo nyiso kaka masiche omedore. Ripono ochiw gi duol marango ratiro National Council of the Administration of Justice NCAJ. Kaluwore gi ripono mane opedhe nyim jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare, kwan ji mane otho e higa mokalo mar 2025 ne omedore mochopo 5,000 ka higa mar 2024 ji 4,748 ne otho e masichego. Nonro lero ni thoth thoe ne otimore e kind dwe mar 12 kinde mane oganda dhi e limbe mag giko higa. E dwe mar 12 higa mokalo, ji 415 ne owito ngimagi ka higa 2024 ji 338 ne otho e masira. Ripono bende lero ni masiche mag apaya osekelo lal korka budget ka yangore ni migawo mar thieth tiyo gi ma ok tin ne shillings bilion 48.5 ne thieth mar jogo mahinyore higa ka higa. In 2025, a total of 5,000 road traffic deaths were reported. 2025, compared to 4,448 in 2024, reflecting an increase of 261 fatalities. Korka kore jatend piny Kenya oyango chako chenro mar goyo fuai joriembo maketho chike mag apaya ni ma idhi konyo e duoko piny masichego gi atamalo 70. Ruto kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen omedo siemo apisas mamedo nyayo mibadhi e sekta mar wuoth kendo mamedo masiche mag apaya. We acknowledge truly what the Chief Justice said about integrity being a matter of great concern when it comes to enforcement. And the people of Kenya have been on our case, particularly the National Police Service, about collection of bribe by enforcement officers on the roads. We have no defense because it is the truth. It's not one of those things that you can stand here and defend because the people of Kenya see it all the time in our roads. And in our discussion, the answer is digitization and digital enforcement. We do not need to argue with offenders. The cameras will provide foolproof evidence that they are in breach. Number two, we do not have to go and bother the Chief Justice in court. The fine will be predetermined. When you have committed the offense, you will have a fine on your phone instantly.
Jatend piny osingo ni kum mar fwai biro chako tiyo chak dwe mar 4 higani. Ojwang' Barcelona, Ramogi TV. Obila ma Kerugoya timo nonro hewi report mayango ni jopuonjre 2 e skund jopuonjre manigi ng'ol mar winjo e gwenge ma Kerugoya e kaunti ma Kirinyaga obambe gi japuonj. Iyango ni japuonjre mawuoyi ma jahigni 8 obambe gi japuonj ma sani nigi bura machielo mar bambo wuoyi machielo e skul achielo nogo. Obila yango ni osemako japuonjno kendo rito yawne bura e doho. Japuonjre no ilero ni nyocha fulo wachno ne mingi kanyocha odhi e pache kinde yweyo mar aftam. Min mare nyocha oringo kode osiptal kapok ochwalo report ne obila ma Kerugoya masani dhi nyime gi timo nonro e wach makamano. On 25th Wednesday ni walikuwa wanakuja midterm kumwendea shule. Mtoto alikuwa ajaribu kucommunicate kwangu akiniambia kuna kitu ilikuwa imefanyikia. Though alisign alikuwa na deep pain. Tulikuwa kwa jia ndio mtoto alikuwa ananiambia kuna pain huku chini. Kufika nyumbani kitu ya kwanza ilikuwa kuangalia nini ilikuwa imehapenia mtoto juu alikuwa na complain sana tulikuwa kwa jia. Kuangalia mtoto ndio nilipata aliko red huku kwa jia yake ya uzazi. Akanipea gofoa niende afanywe test zote za kuonyesha kama alikuwa amelipiwa na ikasemekana ni ukweli mtoto alikuwa amelipiwa. Sasa mimi nataka justice juu huyu siye mtoto wa kwanza kulipiwa kwa hiyo shule. Bado date 15 kulikuwa kumelipiwa mwingine wa grade 6 of 13 years. So ni kitu imefanyika kwa shule mara kadhaa. Jadbura makarachi Nyadipo Kome oywago kwan mani piny mar jopuonjre moko kuom skunde mag sekondar ma jopuonjre dhi to dok pacho mong'ere kaka day schools kata doko ne sirikal to keto maine bero chal mag skunde makamago. Adipo wacho ni thoth jonyuol ok ohero tero nyithindgi e skunde mantiere kor gwenge ma giwuoke kendo ginenogi kaka skunde morem ma nyithindo ok nyal yude rieko mowinjore. Gino ma koni nego lek mar jopuonjre mathoth oloso Laura Chuonye kinde mano chiwo basari mar $53 mar jolo sombo jopuonjre e skunde duto mantiere kar chung'od burano. So I want to say that as members are still in the converted. Japuonj ka japuonj otimatek. Jonyuol wariuru jopuonj lwedo. To nyithindo bajiwo mondo som matek. Mago koriw te. Koriwore te magitiyo matek. Wabiro yudo kaka rachwanyo dongore saidi. Reason momiyo some schools enrollment gi odok piny en ni nyithindo ne ng'iyo kama nyithindo kadhe ahinya. To giringo gidhi kuro to giwe skul machielo. Koro skul enrollment mare bedo piny to kuma gidhiye cha medore odhi malo. Ma ibiro yudo ka en ni ma odhi piny to mach odhi malo. Kinde moko nyithindo dhiyo makoro dwa bedo maonge. To joma community mag gweng'ni, community mag kuondego, jonyuol, une mabiro penju kamoro abiro dwaro mondo abed kata kodu gi barasa. Ang'o momiyo nyithindo nok kanyo? Kamoro nyalo bedo ni ginok nikech kadho ne piny. To ang'o momiyo kadho ne piny? Nikech jopuonj mane skundno osomo kendo otiegi mana kaka kuonde ma kadho jopuonjgi otiegi. Hospital mar Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital JORTH kanyakla gi M-Pesa Foundation to kod Flying Doctor Society otawo chenro mar jiwo thieth mar tuo mar fistula ma hinyo joma mine ka okalo e nyodo. Mokuom jotuo lero lokruok ma gineno bang' bero kod thieth mar gayo tuono kendo gijiwo mine mondo mi ochop mar yudo thieth mondo resgi e tuo fistula. Jochiw thieth e osiptal mar Jaramogi bende onyiso chiwruok margi mar kedo kod tuono ma thoro hinyo mine kinde mag nyodo. Kwenda screening wakaniambia nilikuwa na 3 degree tear na hawakutengeneza vizuri. Unajua kuna wenye wanaogopa hadi kwenda OC kushare na mtu kitu kama hii. Na wahimiza tu waende wakuwe na hiyo roho ya kushare na mtu. Surgeries no sechakore ma surgery mokwongo the first day no timre kawuono
ma so far wasetero jotuo auchiel e theatre. So far moseduogo kwa e theatre to waneno ka process dhi maber. Follow up nyaka watim. After our mothers who have been in labor, they complicate, and once the complication arises, then as the medical team, we have a purpose and an objective that we do not want to leave our mothers suffering. Most of the cases, about 90%, the cause is obstetric. Of course, we have other causes. Cancer of the cervix is coming up, or even the treatment of cancer cervix. As we are treating, it breaks the normal tissues and the lady starts leaking urine. We have to be very careful to refer all the pregnant women to have a hospital delivery. We are discouraging TBAs so that at least when they're in the hands of the skilled personnel, they're able to assess them and know on time. Kinde ma jopur osechako iko puothegi kod komo kagigeto yudo keyo mabup mar chwiri. Mokuom rawere kaunti ma Siaya obiro kanyakla ma timo pur e yor lony kaka keyo pi e tie cham ka gitiyo kod pipe kaka yo mar kedo gi lokruok e kor lwasi. Kaka Steve Bikolero, rawerego noywago bor mar chiro kod nengo mamalo mar mwandu mag pur, gino moseneno lek mar thothgi magombo donjo e pur mar ohala. Alure kod koth mosebedo ka chwe e counties mopogore pacho ka, moko kuom jopur osechako iko puothegi e kinde ma moko to osekomo. E kar chung' od bura ma Lego Usonga, moko kuom rowere ahinya to manyocha otieko penj maduong' mar klas 12 higa mokalo obiro kanyakla mar timo pur e yor lony manyasani ma giwacho ni kod yuto ni mar pesa nitiere lo. En ni gini ok en mana mar joma dongo kende, en nyaka mar rawere ka wan kama. Kik ine ni koro ng'ama dhi e puodho ng'ano kodhi sikul, ng'ano nigi digri maduong' e wiye kanyo kabisa, kendo ma kata in bende kiwuok midonje puodho no tibiro yuto kendo ibiro bedo gi dongruok maduong' ahinya moingo kata ng'at manie ofis cha. Kama inena ni nyocha eka form 4 eka timo form 4 mara nyocha higa mokalo. To adonje pur ni tafwenyo ne en gima ngo hala ahinya. Asefwenyo ni chiemo ma omanyo, pesa moro amora momanyo ni, pesa ni mna ipuothwa ka. Otelnegi kod Francis Oluoch, rowerego kata kamano noywago nengo mar mwandu mag chako pur kaka fertilizer kod bor mar chiro, gigo magiwacho ni osenego lek margi mar donjo e pur. Koro gik moko ma wakalie ka wapuro gin nengo mag fertilizer iseyudo kodhi malo, samo yudo kata ka nengo mag yudo ka wadwa kelo pur manyasani. Yudo ka gik mitiyo go di pur manyasani nengo gini malo. Koro yudo ka samoro jo pur ok nyal yudo gi machiegni mondo mi giket puro bed malo e kaunti wa Siaya ka. Nada kwayo governor ma Siaya County mondo kony rawere gi a certain amount maginyalo chako godo kata pur margi giwegi mondo gibed gi pesa gi income gi mag gitenganisha go group margi kendgi makata ka gilak gimoro to ginyalo dhi to gigolo kanyo to gitiyo go tijegi moloyo kata mayo ji. E kinde no rowerego nonyiso geno margi ni pur mar ohala biro loko ngimagi ka gikwayo rowere wetegi mondo donje pur mar ohala kaka achiel kuom yore mag chugo thuolo mag tije giwegi kendo kedo gi nok mar tije pacho ka. Anyiso ni chiemo moro amora ma didwar tinya yudo mana e farm ka. Pesa moro amora ma idwaro inya yudo mana e farm ka. Waduto kaka wang'eyo en ni higa mokalo lwasi no chando ahinya to jopur marod mang'eny noyudo loss mang'eny koa kuom pur. To kwabire lony manyasani ni wafwenyo ni wan kod drip pipes makonyo waketo pi ei cham. Tich mar pur en tich maber kendo okip rowere busy, then okelo income piyo piyo. Kendo gima kwayo sirikal mondo oduoknwa chien nengo fertilizer, nengo feeds minyalo feed godo gwen. Korka kore, apisa mar migawo mar pur, pith kod lupo e kaunti ma Siaya, Elizabeth Adongo, nowacho ni gisechako tiego jopur yore mag kedo gi lokruok e kor lwasi mar yudo keyo mabup moting'o nyaka miyogi kodhi ma ok odewo oro e nengo moyweyo. We focus a lot on productivity and gima wanyalo biro, gima watimo sani ni waloso gi kata mana especially kata yudhe go tibiro tinyiso ni adwa timo eka achiel, adwa timo eka ariyo tikonyi pango ming'e ni gimikete iye idhi yudo.
to sama ikete no ipange maber mang'e ni katiyo kata gi siling kama tadhi yudo kama. Koro mane gima waluongo ni commercialization of agriculture, nikech ohala onge moro mibotimo mokitimango mokiketo gimoro iye. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Gikone to koro doho mamalo Mombasa no gwetho oko hairpiece Simon Sang mane jagoro mar riwruog jotich e wath Mombasa Dock Workers Union e wigino mikoni en tiyo marach gi apis en okang' mano osir gi moko kuom jokanyo mane riwruogno masani koro telne kod Suman Otieno kaka jagoro ma kojolo ka girito yiero ma ibiro bagi e dwe mar 6 higani. Joja oko nigi ler koa e kaunti ya Mombasa. Ne en mor kod ilo e dho apis mar riwruog jotich e wath ma Mombasa Dock Workers Union kuma ne jokanyo bage nyasi bang' doho ma Mombasa wito kuchande tend jagoro mar riwruogno Simon Sang. E burano manochwale doho gi moko kuom jotelo mane ogweth oko e apisno, jang'ad bura Lady Justice Monica Mbaru ne oyango ni Sang ne orocho chike mag riwruogno kendo okoromo bedo e apisno ka thuolo mare koro okaw gi mane en jalupne Suman Otieno Wuor ma en achiel kuom jogo mane oriko gweth oko. Yajo wacho ni en gi makosa, yajo wacho ni ok en ng'ama ni jaratiro ma ok onego bed ni ne nobede e ofis mar Dock Workers Union. An ok onego bed nobede e ofis moro amora. Chakre kawuono General Secretary machon ok masani machon miniluongo ni Simon Sang ok ng'atwa wakia kendo kiko wuondre no kala no nyalo wuoyo on behalf of Dock Workers ok en General Secretary marwa. Gimora mora onge gimotimo makonyo jotich en odich gi kaw loan to tiyo go marach. Kano jotendwa mane wayiero odhi mondo odhi oti office to kotemo gengo ne mondo kiko kaw londe mondo akaw mondo tigo gi yore ge mag stare to ogengo jowago mogole office. Koro wagone kotero kamano ke koto duoko nwa jowa mane wayiero gi kura. Nyalo ero mondo ngiso ga ndara mar luo. Ni so chopo mar keyo. So chopo mar keyo Nyasaye mamiyo wagini. Wabiuru kamoro achiel kik wawe gino wuog e lwetwa. Wariwre uru kaka joka ng'ato. Kata kanyo inoko warwaki ot. Doho no ne bende olero ni okang' mar Sang golo e apis jotelo 5 mag riwruogno ne okoluwore kod chik kendo ng'ado ni giduto duokgi apis wach mane orwaki gi jokanyo mag riwruogno. Tunakuja kufurahikia ushindi ambao tumengojea tangu 2024 mpaka leo. Ni ushindi ambao sisi wafanyikazi tulochaguliwa na members kama viongozi official wa Dock Workers Union tulitolewa nje kimabavu kwa kuonewa na kwa kudhulumiwa kwa sababu ya kusimama na haki za members. Siku ya leo imefikia siku ya leo kwa Sang hayupo tena kama GS wetu, labda atumie ubavu tu, lakini kisheria hatuko na Sang. Saa hii ambayo tuko naye ni Mr. Suman Award ama correct, ndio tuko naye. Kwa hivyo kitu tunachosherekea hapa leo ni kulingoa lile jini ambalo limetuongoza sisi kwa miaka hiyo yote kimabavu. Nao ukombozi umerudi, haki imesimama, tumerudi ndugu zangu, na sisi ndio wakombozi wenu. Tumefight kwa sababu ya nyinyi na tumerudi, na bado ngoma inaendelea na rasilimali zimerudi kwenu, na bado tutaangalia welfare ya mfanyikazi wa KPA. Tend jotich go koro singo mar donjo e riwruok makedo ne jotich ma pacho ka kotu mar neno ni jotich duto yudo ratichgi. We wanted Sang to be out because of conflict of interest about our Dock Workers Union. How he's been misappropriating our funds and how he's been lying to our members down there that he's doing and is not doing, and how he has been lying to his own board. And today we are celebrating that one man, Kiprono Simon Sang, aka Mr. GS, who was, now he's out. Kendo wanyiso jaduong' Atuoli ne waduoko Dock Workers Union kuma nyocho ae e kotu. Oikre mon rit iluongo nang'owa oikre romonwa gi bade koyaro nikech wan be wabiro koyaro badwa mondo mi wabedie bwo umbrella maduong' machama te mag jotich nitiere wan manyocha okirwa oko lakini koro waduogo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jatend piny Kenya William Ruto kwedo monj madhi nyime e pinje mag Jo-Arabu kata Middle East ma okel kod lweny manie kind Amerika, Israel gi Iran. Yote mare Ruto wacho ni monj masane himo koda ka pinje machalo kaka Qatar, Saudi Arabia, Iraq,
Oman, Kuwait, Jordan kod Bahrain kelo luoro mar kwe kod arita e piny mangima kendo kwayo mondo mi pinje obi kanyakla mar nyayo kwe. Jafwambo marwa Eric Ounda lero jambetre mar piny Iran pachoka Iran Ali Golampur bende olero ni piny mar Iran ok bi monjo kar jolweny mar piny Amerika mantiere Turka. En lweny ma odonjo odiochieng' mar adek ka Amerika gi Israel omakore kanyakla mar monjo piny Iran gi lek mar timo lokruok ne telo mar pinyno. Monj ma osekelo koda ka nek mar jatelo maduong' ma otisi ni Ayatollah ma nyinge en Ali Khamenei. Lwenyno omedo lak kendo tugo pinje malibamba mag Iran ka jolweny ma Iran temo monjo kembe mag lweny mag Amerika manie pinjego. E ripode matinende, ndeke lweny adek mag Amerika ne ochwadi miruti ma olwar e piny Kuwait. Kata kamano, ji 6 mane nitie ei ndekego ne ok oyudo hinyruok. Aput matayo lweny Amerika ma idendo kaka CENTCOM to wacho ni monjno ne Kuwait otimo e yor both. Gigo ma osetimore e seche 12 mokalo kaluwore gi lwenyno gin kaka nyathi achiel ne en achiel kuom ji 5 ma jolweny Israel onego Iran, ka jaod mosenindo Ali Khamenei bende oyangi ni chunye ochot bang' hinyruok manyocha oyudo e monj mokwongo. Sirkand Amerika bende okwero jopiny ni kik chan wuodhe ma Lebanon kama nitie kweth jolweny mag Hezbollah ma bende igeto monji kuom siro piny Iran. Korka wuodhe mag ndeke, kembe ndeke ochungo wuodhegi e pinje mag Arabu. E pachoka, Jatend piny William Ruto okwedo monj masani piny Iran koro timo ne pinje malibamba to ahinya mago manigi kembe lweny mag Amerika. E yote mare, Ruto wacho ni monj masani himo koda ka pinje kaka Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan kod ka Bahrain kelo luoro mar kwe kod arita e piny mangima kendo okwayo mondo pinje obi kanyakla mar nyayo kwe. Jambete mar Iran e pachoka Ali Golampur bende olero ni piny mar Iran ok bi monjo kar jolweny mar piny Amerika pachoka. We did not seek this war. This is a patriotic war that has been imposed on us. But now that it has been imposed, the world will witness once again what the Iranian nation is capable of when its dignity, its sovereignty, and its leaders are attacked. The armed forces of the Islamic Republic of Iran, inspired by the heroic legacy of this ancient land and relying on trust in Almighty God, will defend the dignity and security of the Iranian nation with determination and all their might. Jatend migao mar omenda John Mbadi okoni jotend migepe dhi bedo gi lalruok mapiyo mar manyo kinge ma inyalo biti godo koponi tulo madhi nyime e piny Iran okelo midhiero ne uchumi. Our Ministry of Foreign Affairs is on top of this, and I may just need to have an engagement with him on how we are going to navigate. If the war is going to continue longer than anticipated, then obviously it is going to have a hit on our economy. And we must now think on how to maneuver our ways. It is going to be like COVID-19, but I hope it is going to be addressed the soonest, so that the world economy is not affected. In fact, this is going to affect the world economy. There will be a slowed growth of the world economy. Eric Ounda, Ramogi TV. Wakayo machilo nyakoro mgajong bang report no moya pinje ma oko mokelno gi Eric Ounda mane chal mar weche kini malweny no pode dhi mbele kinda piny Iran na Israel kachiel kod piny mar USA. Nano ote masala sochido penjo ni tokare sangwenya gi gini ghost workers penjo kamano ka Fred Obura mar Mikiandani Mombasa wachone sangwenya kare pod yudre Kenya ka. Ano bende ote maro Buda ka Yesu wacho ni entiere kodwa e chenro mano Buda ka Yesu Sankara mara Semi Makalda Migori County Pinyo Batala wacho ni wach sangwenya no buoge Mbadi ne ber kochiwo solution ne wach sangwenya ne ochich ni koso tije kata unemployment ochich ni koso tije kata unemployment amiyo rawere olokore sangwenya en penjo ma ochwalo kata ne jatend migao mar omenda jana maus ngege wacho ni nitie Sori Rungu ketamo gi TV en kaonge daktari David Oyier kantie Sukari Industry beda no kanyo
Utimar Jakoma Gideon Midega Nyakwara Dorka Wodu Yomo Gango wacho kanyo ni entiere kodwa ginora kachiel koda Atieno Mboga gintiere dala mar Uyoma giwacho ni Ramogi TV choponegi makare Tabil Joman mora kod chenro gi wuode Freddy Komondi kod Samson Juma kaeto Shemo Thomano Obila onyisa ka chani olo news kendo siro kwe mapacho ka yudhe kik tigo marach kod josiasa wacho ni wach lwenje ma oko onego bed ni wabedo godo mabor kabisa mano ya lweto koya edho Obila kosa wacho nubed mabor gi lwenje samoro gin ma ginyalo bedo mbele mar kedo koro beto tek Mandela ni ala mar Kibiri Ward wacho ni ene budhoga mar Kristo ni ala piny mwadakie ni onge mor kata matin jonyuol chandore malich nyithindegi mondo mi okony gi to kogik sa kony to ni rest in peace wacho kanyo ni pinyo gik tung oganda duto ting wangi malo Yesu Kristo kende wuon mor kod geno mano kotenre kod lal marawera manotho kanyakla gi jaod bura medana no kanyo ote mabendo chwal kanyo gi Pastor George mar Homa Bay Glow Church wacho ni lita hinya ka ng'ama noyudo boke koka no make lwete mondo mi oyud tich okony go janyuol ne e kangi manela lapoya wacho ni en gino malit gin kanyo gi Pastor Elizabeth mar Bongo Glow Church kachiel gi Madam Vida mar Nyalkinyi Primary beno kanyo ote mar Michael wacho Ramogi TV chopo maler Ogada Ochele Stephen Agero kato James Ouma wacho ni bende oluwo na wechego matimore Iran kaito Caleb Utieno wacho ni Ramogi TV ler Kakamega Salas Ochida ni kacha kendo kaito Olo Makolo wacho ni jotelo nego bed e winjruok makare kaito bende aneno ote mano mar Simple Daddy wacho ni derepe moko chamo jaba let the government ban drugs to reduce accidents and construct more new roads wacho ni mane yo kende mabende inyal ked godo gi wechego mag masiche magapaya mabende osebedo kamedre Nyakwaro Mgajwang aneno kanyo bende ote moor kae gi Ochieng Musa entiere Kiambu mwacho ni wechegi chopo ne heyo ma owinjore ero kama Nyakwaro Mgajwang wayo matina ma en oimore kikidhi mabor Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Be isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonwa Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pibo sechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Lweny matemo ringo dok e lum e kind tim mar Ulinzi Stars kod Bidco United orumo kod loch mar gol 1-0 ne tim mar Bidco e tuk lig ma pacho ka KPL ma otuka wuone alap ma Wang'uru.
Gondo Bidco ne giyude dakika mar 45 bang' ulinzi lore kendgi. Kuonde mamoko tuke ligo nogo Kakamega Homeboys orodho APS Bomet gonde 2-1 Kamara Sugar bende oyudo loch mopugno mag gonde 3-1 e tukgi kod Sofapaka makoro oselo e tuke 7 kaluwore e ligno. Funga mwenyewe kabisa. Pressure ilikuwa ni kubwa kabisa. Lakini tayari goli limepatikana. Of course ni furaha though si ati tumetoka kwa ile hali ya kukua one of the teams zenye ziko na likelihood ya kuwa relegated, but getting the 3 points today hiyo kwetu ni plus kubwa sana cause nafikiri confidence itarudi sasa. I can say the opponents were lucky to get the goal and hard luck for us, but the race is becoming tighter. We believe we are still going to get something from the upcoming matches. Defensively, of course, we are conceding in every match, which is a concern. So that is the major thing we are going to work on, defending, and if possible, we get the opponents in counter-attacks or fast breaks. Tim madong mar Wakeni pacho ka Harambee Starlets biro rakore gi tim mar Benin e tuko siep ma ibago saa 2 mar otieno ma kawuono e piny mar Ivory Coast. Saa 2 otieno osekadho koro nyiso ni osebagi. Harambee Starlets mitawo gi kocha Beltino Demba ogoyo tach e piny mar Ivory Coast kama gibiro bede gi tuke 2 mag osiep ka tugo mar 2 biro bede kindgi gi tim mar Ivory Coast. Starlets bang'e biro dhi Miramas e piny mar Ufaransa kama gidhi go e tach motelo ne dhi e piny Morocco tarik 15 dwe mar 3 kama idhi bagi e tuke mag AFCON. Tukgi mokwongo dhi bedo e kindgi kod weg pacho Morocco tarik 17 dwe mar 3 bang'e gidhi gocho gi Senegal kod Algeria e Group A. Preparation imekuwa poa, ukiangalia tumejilfiti na hii AFCON kikam. Our aim is to go for World Cup na najua it's possible from us to kitwa from heart na tuwekea in grao. Hatuwezi sema tu it's possible from our mouth. We have to work and show it in the field, and me na believe it's possible. It's our turn, and venye tumliingia kwa AFCON we can make it World Cup. As we are going for AFCON, tumejipiga moral, tumesema tunaweza. I guess players wako camp, kila msee anasema it's a big stage, players wanataka kwenda wajipeane, so kila mtu ana work ku give 100% yake ndio tufikie semi tunataka. Juu tukifika semi tumeingia World Cup, na sisi aim yetu tunataka tufikie World Cup because that is the biggest stage ya women's tournament. Lig madung mar adhula e piny mar Saudi Arabia nyalo bedo gi ng'ikruok e kinde ma lweny ogo tach e kind piny Amerika gi pinje mayudre ugwe madiere kata Middle East. Kata kamano klab mar Al Nassr pod omako thuolo mokwongo e chung' mar timbe nyaka sani tok lo klab mar Al Fayha gonde 3-1. Al Nassr nitiere e thuolo mokwongo gi points 61 tok tugo tuke 24 points 2 nyim klab mar Al Ahly ka Al Hilal omako thuolo mar 3. Kiondiko mar lweny nyalo kelo rochruok mag tukegi ma odong' mana gi rounds 10 to season margi ma higa 2025 2026 rumo. Kanye mwateke chendo maro imore nyakor mgajwang' erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV. Odongo wuoda Sembo Jangoma wachoni entiere kodwa e chenro nyaka ne wachaki entiere got bondo emone luwe wechegi e yo makare. Wacho kanyo ne gin giwuon gi Jared Onyango Deo kod min gi Pamela Chieng' Onyango. Ana Laja Marshall wacho ni entiere Yugis Nyang'ela kaeto Ochieng' Peter Omino wacho ni litadier kalore gi thoye mag apaya matimore jotelo to nonro malong'o oktim mayudi okwayo mos makende ne familia magi kod ajalino wacho ni otek.
pod en mana kodwa gwenge mag game masogo emolo weche geyo makare to kama nanyo chieng. Steve Oburu wacho notio mos ne familia kuom masira makamano. Brother Favor Joel Onyango wacho ni wan kanyakla kaito Vincent Kajomo wacho ni Game Rai sublocation not Nyakach ward emwene weche gi jaode Lilian Onyuro gi wuode Zuriel Onyuro wacho ni piny owacho ong'iye weche mag IDPs magana 278 wacho ni nyaka sani pod gin jok machal ka gima nowe. Ronald Yambo Jandhewa wacho ni entiere loud and clear entiere Ndhewa dala wacho ni kanisa mar Good News SDA Church gin gi wendo gi mar Stewardship Week of Prayer Elder Georgia Gik Mayambita East District ema gikete gwera mugitivo idhia makauno nyakwara mgajwang. Meano kanyo ote mar Honorable Brand Sarikal Brian wacho ni entiere kodwa weche mag sangwenya go sebedo kainyo common mwananchi wacho ni ok berne kata matin. To kama na henya Masi Merol wacho ni break mara pinya machal ni ochote ntie Kayole Nyando stage kaito Erika Woche wacho ni joka boch karadingo kaumos magge kaito Haduda Kula kijana mdogo wacho ni kumoro ni Buembu emwene wechege yo makare. Benta Charles nitie Karen Nairobi mora nyagi weche manyen. Steve Orera wacho ni weche manyen chopo ne ka entiere Kisumu Rongo gima lit wacho ni lit ne wuongo wacho ni ora henya kako timore ne familia no Nyasaye oket chunygi kama okwe. Dorothy Achieng Dayato wacho ni entie Mathare North Nairobi kaito Evans Onyango wacho ni mos ne joma noyudo masira Nyasaye oket chunygi kama okwe. Nicholas Kaseto wacho ni wuodo mbo Nyasaye oket chunygo kama okwe kaito Evelyn Valiance wacho ni entie Kabuoch Konyango Hunjura Mugi TV mamage ntiere Kanyado Torariang School bende okete manera Mugi TV odhia makawuono amako Joang David Omondi to wacho ni gimoduogo fwenyo ni nyaka jotelo gi wayiero wacho ni wayiero jonek ni e moko wacho weche mochido sana to gima lit miwuoro ni gin joluo. Walore gi kanyo chendo mando gimore nyakwara mgajwang kuom ote magi wagwero kamano moko nyalo somo kawuono abro somo e kinde mabiro bego tino makare. Hello team mona ni weche go chopo no yo makare wagwero kamano reporter the Duty Counties kachiel gi jogo mane wange studio kae mano kamotingo jaloko marwa Belinda Phillips kachiel gi director mar Bob Wafula gilange duto giwacho bende nonen makare nyinga Lydia. Okay, hori tumasani.